Rer Sayun aneno ler kaachiel koda ka Sayun dala maler wende mamit ahinya kaachiel koda machielo bende wagwedhore godo kanyo endi okinyi man masani mano mar jatich Nyasaye Philip Odong'a ma bende wagodo mbaka kaendi okinyi masani endi kotenore koda ka wechego endi mago mag wer ma bende wang'iyo ka nyito notimore e yo machal nade. Philip, machiegni ahinya, ler Sayun aneno ler, wer ane werno. Ler Sayun aneno ler dala Nyasaye. Ler Sayun aneno ler Nyasaye. Sayun go Nyasaye maler kendo ber, mano dala wuoro maler makelo mor. Ler Sayun aneno ler. Ruoth obet e kome koting'o ludhe maloch, malaike duto kulore ne. Le Sayun aneno le dala Nyasaye. Aito nitiere moro ma bende otu kanyendi ma wiyo wil godo iluongo ni Ka ok Ruoth Nyasaye. Yes. Ka ok Ruoth Nyasaye mobedo jakora, to karang'o madotimorenowa? Jo-Israel mondo wach niya, Nyasaye maduong' moloyo nyiseche. Ka ok Yesu mobedo jakora, to karang'o madotimorena? Wenje thoth magoyowa, weche ng'eny miyangonwa, weche thoth miyangonwa. Ruoth asayi ni be jatelo, Baba asayi ni tele lweny. Ruoth asayi ni be jabura. Ka ok Yesu mobedo jakora, to karang'o madotimorenowa? Manyiso ni wende gindi kaka mano ka winjo to wuok e buk mano mar Zaburi 124. Kamano. Erokamano ahinya. Philip, challenges mage ma bende iseromo godo e kindegi mago mag timo wer kata mag wer giendi? Erokamano. Challenges to asebedo godo mang'eny, ma ka ok Nyasaye tanya wacho ni ok dachopo kuma ntiere ni. Yes. Nikech wach mar wer, ing'eni sama koro itiyo ne Nyasaye, nitiere challenge ma nyaka ibedgo. Kata mana jo-Israel kane giwuok, kane gidhi e piny machielo, Yes. ne gibedo kod challenges mang'eny e wang'a yo. Koro an bende asebedo gi challenges mang'eny e wuodha mar werni. Kendo aseromo kod gik mang'eny. Samoro idhi e chokruok, idhi kata ma crusade, ng'ato luongi maber ni Sayun, bi mondo itimne nade, i-perform nwa. Haya, idhi, to ka chopo gotieno, tiwer. Kiny piny ru, ikoni idhi wer sama kama. To ka ling' sechego mondo mi koro iwer, inyisi ni ling'a mondi, ma chokruok rum. To gin ema ne giluongi. Ting'eni kidhi ka wendo, kidhi rom to nyaka itim gima jorom timre nade, gima jorom dwaro. Samoro e wuok, adhi e chokruok, onyisi ni jawer bi abiya, moko luonga ni Japolo bi abiya. Koro kasedhi machopo, nooro ni fare mar dhi, onyisi ni kisewer tang'na mi fare mar duogi. Ng'ama kosetieko to koro onge, bokang' ni nene. Chuno ni nyaka wang'i many fechi mitimre nade, midok godo. To e jok ma bende isewer godo gi kata jower weteni mamoko, gito gikawi machal nade? Jower wetega mag gospel. Yes. Koro ing'eyo ni chuny dhano, Nyasaye mong'e gima chuny dhano paro. Ng'ato nyalo wuondi ni iber, kata mana jodolo, sama un kode, Sayun, in iber kabisa, wende gi gwedhowa, iber. Haya, kidok koni, iber, bas, koro we ji ariyo gi rom, weche miwacho kuomi opogore, penjri kata, to ma be tich Nyasaye adier. Koro kata ing'eni kama ji achiel ariyo adek nitie weche nyaka wuoke. Koro mago taikorago mar romo e wang'a yo mar wuoth tich Nyasaye. Okay. Iwacho kacha chien kacha chande ni nitie jodalo moko bende pod neno ka gima ok en aena wer ma iwer ne Jehova Nyasaye, but achiel tin. Bende nitiere chokruok moro ma bende iseluonge kata maduong'
kata mana dalau kata Nakuru ma ji oneno Nyasaye man kuomi? Chokruok pok aluongo dala kaluwore koda achiel ariyo adek pod nyocha kale. King'iyo video go tagolo gi machiegni nikech kaluwore kod gin pesa. Koro ing'eni akunra mondo mi naduog agol gi te. Koro ing'eni chokruok kiluongo ka ionge support to chuno ni nyaka ang' ikaw muda mang'eny. Koro nikech en gik manatimo gi kenda gosiepe matin mane nyalo konya, koro pok nachopo e process mar keto chokruok maduong'no. Nikech chokruogno kabiro, namba achiel dhi chuni ni nyaka generator bed kanyo kata public address. Yes. Ok inyal choko chokruok to onge gima dhi nyisogi ni wer. Kata kigoye live to nyaka giwinj wende nigo bende katimre nade ka ywak. Koro pok achopo kanyo kaluwore kod yuto kata nok mar omenda. Jower moko nitiere ma inenore ka gima gin gisechopo chutho. And ok ang'e ni kurado ga kuonde ma jower weteu nitiere to chalo ga kodi nade? Waseromo gi jowende moko matin to an pile pile e tich Nyasaye ka iwacho ni idhi mos. Koro gima ng'eyo ni ka ang' awuok adhi e chokruok moro, anyalo ka an awuon kadhi e chokruok to ng'ama ne onena kata ng'ama onena to dhi koni ma jawer miye thuolo mondo mi owere kata wer adiwa kata wer achiel. To komiya thuolo tabiro wer. To ka ne oluongwa wang' achiel wan jowende duto, gima ng'eyo ni program ne nitiere nikech ji ariyo ok nyal chako wuoth ka ok giwinjore. Sama ne awuok kadhi ne ging'eyo ni jawer biro ka jawer ma kama dhi were time ma kama machielo ne dhi kama kama machielo ne dhi kama kama. Tende ni program no pangi. Koro abiro bedo piny mos tabiro rito nyaka program no timre nade time na chopi. Okay. Erokamano ahinya. Philip, ing'eni kanisa en kanisa. And nitiere jo kanisa kata jotich Nyasaye mathoth ahinya. Wawach ni jotelo mar dini kata jotend kanise ohero mana seche ma ka itimo gimoro kaka koro sani wer, ibiro winjo kiwacho ni mano nyathi kanisa wa, mano nyarombona. Gik machalo kamago mit ahinya e dhok kendo kiluongo pako ni mago nyarombona. But mondo mi koro gichangie nyarombona ni mondo dhi kamoro is a problem. Ok ang'e ni chalo ga nade kanyo endi. Ok en ni koro igolo dug jo kanisa ni oko, but mano e diera makende ni sama ng'ato timo gimoro to biro churwo kien to kogik seche ma gima ber koro osewuok to mano nyathi kanisa wa. Erokamano. Aduoki. Kidhi nyombo kata kidwaro nyako, ting'eni nyako ni in emibiro chike tiri yore duto te gimoro amora in mibiro chandorigo. Lakini jogweng' to biro luonge ni mano mondo gweng' ma chiwa kata oriyo kech mano chiwa. Koro mago be nyaka bedi. Mago be nyaka bedi. Be jo Kristo mor gi wedi? Gimor go kabisa ma kata sani ginena live. Gimor go kabisa. Mak mana ni achiel ariyo adek to be nyaka bedi. Mabe kata wer bende ko wer. Bul boko go. Miel boko miel. Lakini rach be rachne. Koro gimomiyo rachne be okang' ning'e. Mopogore gi wach mano mar wer, Philip Odong'a mich wan ma Nyasaye omiye e weche mag tiyone. Kopogore gi wach mar wer, an jaote mar Nyasaye kendo akonyo jotuo. Akonyo jotuo e yor lemo mopogore kod wachna mar wer. Chalo kodi nade? Wuodhni zabora. Challenges bende thoth ahinya. E wach mar lamo. Masirni be duromo mang'eny. E wach mar lamo to wachne tek nikech osemaka nyaka madhi e jela. To achopa ni to awe maber ni polis manomaka ne ok en jaluo to kachopo kucho tayudo jalang'o ma jalejo. Kaka donjo to kako nena ka arwako passport gi giga mar lemo to kona ni ng'ane umako kuom makosa, gole uro dogi dhi kucho mondo mi barua moro mondo idogi kendo no Land Cruiser manokela no ema nochako ting'a nyaka Sondu, mokela Sondu momiya pesa kanyo machaka dhi go dala.
mana nikech wach mar lemo. Ok abet adonjo ni to kako nena to koni uangone ma jatich Nyasaye onge kata gima sepimone koko tera to nagoma goma maduogo mabe ok anya wach na nindo beno kaka kata dakika 20 kanyo. Koro kosebet mayot ahinya. Ok osebet mayot. Philip kaluonge chokruoga, an gi chokruok magoyo dalawa kata goyo kama chal nade. Philip ni endi kawo pesa di mondo mi obi e chokruoga. Kosatimo nang'o mondo mi Philip ye chokruoga? Erokamano. Samoro iluonga an gi jokwaya. Samoro idwara gi jokwaya. Samoro idwara kenda mondo abi perform. Koro luwore ni idwara kenda kosi idwara gi jokwaya. Koro nyalo duoka yorego te. Yorego te kidwara gi jokwaya in owuon nyaka wang' ing'i yo ma wawuok go dala ma waduogo godo, to kapok wawuok tioronwa fare mar dhi gi duogo chuth kapok wawuok dala mondo ki kata koponi wacho chokruok rum kik okwam. Kata koro obet nang'o kata koro ang'o timore, lakini fare mar dhi gi duogo timiyowa chuth. Aya ka an kenda bende imiya fare mar dhi gi duogo, mak mana ni koro ang' nine ni awuotho gi jokwaya. Koro jokwaya ing'eni kanyo to koro ka in ng'ama nigi roho mar Nyasaye adier to nitiere gima nyaka wang'i ne. Mabe ato kang' na wachni manyiso ni Philip ok kwa pesa. Ok abi wachoni in ema nyaka wang'i ne. Kata iluonga kenda abiro kwayi fare mar dhi gi duogo. Eka koro bang'e in ema wang'i ne. Kineno ni adhi kamano bende pod onge nikech mano tich Nyasaye, roho ema ne omiyago to nok anyiewe. Onge kama dang' anyise niya nadhi kuma kama anyiewo roho tanyiso roho niya mae nengo madwaro mondo mi imiya wer makama. Ei wendega 4 go aparo nachiel pok otugi. Ei wendega go nitiere moro ma ng'ato ohero ma odwa ni ka wachopo ka tadwa ni mondo iwerna werne. Koro wer mineno ng'ani oheroni kata wende 2 ma jogi oherogi, wendego duto te onge pesa mana nyiewo go. Ne Nyasaye nomiya nono mondo mi apake godo, mano bende en injili. Koro ok dang' awach ni nyaka imiya pesa makama eka wuok abiro, mak mana ni nyaka imiya transport eka wuok abiro. Mar dhi gi duogo kapok awuok. Erokamano ahinya. Nitie jomoko ma bende oro ote magi kaendi. Erokamano ahinya Henry, nyiswa kanye di Philip namor kode kabisa. Oyudore kanye to ere kaka inyalo yude, maybe inyalo share kaka inyalo yudi kama bende iyudorie. Erokamano. An nasewacho ni iluonga ni Philip Odong'a, an wuod Joan Odong'a. Awuok e gwenge ma Kabondo, kamoro ni Alaro School. An e ja Kabondo ma Kakoth. Koro an jabondo ma Kakoth. Okay. Maybe kaka inyalo yudi. Kaka inyalo yuda ang' nachiw namba to kidhi e Facebook antie Philip Odong'a, TikTok Philip Odong'a, YouTube Philip Odong'a, nyaka Instagram Philip Odong'a. Koro namba ni mar simu inyalo chiwo. Namba na mar simu en 0746 74 95 04 07 46 74 95 04. Airtel ne joma nyalo dwaro tiyo gi Airtel en 0787 20 34 48 0787 20 34 48. Erokamano ahinya. Mosna kanye di Philip wamor ahinya wagwedhore kod wendene goedi. Kata kamano nyalo nyisowa ni to jawer mane ma bende wero gospel ma osemako bade, nikech awinjo mana kotuomo moko kuom jowende mamoko gi ma bende omako bade. Wende ma gospel wagi bende nitie mosemako e badi. Koso nyiego ma gin go gi pod omako gi amaka ok gima gitime. Ok anyal wacho ni gin gi nyiego nikech pok aneno nyiekgi. To bende ok anyal wacho ni pok gimanya nikech an be pok amanyogi. Koro Nyasaye ma pok oloso sa podi. Pod atudra gi mana gi mostly ng'eny jo Angla mane an go gi ema pod ajatudra go kata machiegni ka nadhi timo video ma onego Fred mane watudore godo gi producer mara to wang'ado ne rieko nyamin dogo Jara Tamara. Embe wang'ado kode rieko Tamara Jara. Wang'ado kode rieko machopo kama kora gikeni. Kama gikeni ng'eny jo Angla mane wan go kucho
emosemiya advice machopo kama ntiere ni kendo pod awuoyo kodgi. Erokamano ahinya. Thoth jothumbe mamoko gini mag ohangla gang'o gini mamoko giendi iwacho ni samoro moko kuomgi ok bed mayot ahinya weche mag lamo. Kang'e negi to koro gikawi nade lembi ni. Ok ing'e ni ka wadok chien kucho ni winjo kanyisi ni kane awer to ne inyisa ni dogi chien mondo idogi go gospel. Tiende ni ne ginena kaka an mos kendo ne ginena ni kanya onge. Koro kata kaka dang' gikawo ni mondo mi aduog irgi kata kik aduog irgi kanyo be ok ane ka nitie wawuoyo kaka dang' ng'ato wuo gi wadgi. To ging'e ni tij cha to nitie mara ena mara. Ok gikawe yo moro marach. Gibe giluoro Nyasache. Giluoro Nyasacha. Erokamano ahinya. Be nitie ng'ama isekoga godo kata kolabo? Nitiere ng'at achiel mana wachone mondo wago kolabo e tich Nyasaye. Oyudo kada timo wer machielo mar Kak Ruoth Nyasaye. Nachiwora thuolo mondo mi watim kode kolabo. To gima mane mana chulo. To nonyisa ni en jawer ma pod ni piny. Ok onyal timo go kolabo. Nokwera to an to nanyise ni mana kaluwore kod mich mari emano miyo nadwa ni wariwre waket nying Nyasaye kamoro. Ok ni e yor ng'eruok. To nokwera ni ok nyalre. Koro to Philip ni ng'ama bende osemako bade kata ma bende otiego. Masemako bade mosewuok mower. Kata ma bende pod itiego gi e thuolo ni kata bende pok owuok ok bade pod itiege. Joma tiego ng'eny kabisa. Kendo kata mana gi sama wuoyo kodi ni antiere kod jokwaya. An kod nyithindo 4 e kwaya. Ei jokwaya to ng'eny. An gi jokwaya 4 mawer ma samoro amora nyalo tero gi e studio ma gigol wer. Kendo giwer kabisa. An gi joma setiego jokwaya 4. Okay. Philip wadwa tieko kiny masani endi and adani mondo mi thuolo mondo mi ote mari ma bende inyalo chwalo ne jokristo, ote minyalo chwalo ne jower, aeto kwayo mari maduong' ahinya weche gindi mag wer en mane? Wachaka negi kwayo mari. Kwayo mara mar wer. Kwayo mari e huduma mano mar wer ni en mane? Kwayo mara mar wer. Yes. En ni ng'ata e yora mar wer manyalo miya support. Mondo miya support achop kamoro. Chunya gombo mondo mi kata mana gi sama wuoyni nitiere wende gariyo mokwame studio ma asegolo gi to kaka dang' adhi aom gi otama. Kwayo mara en ng'ama nyalo miya support. Mondo miya support. Ok anyal ka an kenda. Mae momiyo asekawo muda mang'eny kuom igni kata higa achiel gi dweche moko mondo mi nagol mago. To dayudo support maber to aparo ni kata mana gi sani en gi wende mang'eny ma dasegolo. Koro akwayo mana support kuom ng'at ma wiye manyalo ma Nyasaye nitiere kuome. To nitiere mo mane jikon? Nitiere wende 4 mantiere masegolo. To kaka dang' adhi akaw gi ma pod otama. To nagombo ni wende 4 go ariyo atim negi video nikech kaluwore kaka gin producer mara nyisa ni wende gi ber mondo mi tim negi video nikech giwuok mamit. Koro ariyo ne agombo na tim negi video to be pok awamogi. En be inyalo ng'e moro? Anyalo ng'e kachiel. Okay. Yawa nyithindo gin gweth adier, nyithindo gweth mar Nyasaye. Nyithindo gin gweth adier, nyithindo. Nyasaye ni singori gi koth Adam, kapod angimani e piny abiro chamo mwanduna makare kaka ne singo. Nyasaye in winjori, Nyasaye Jehova nyinga miyo duong'. Ote mari ne jokristo, ote mari ne jower weteni, aeto gi ng'ato ma bende chunye gombo mondo mi odonj e wer. Ote mara ne jokristo. Ne jokristo duto wagoluru din waket piny. Ne jokristo te, ibed jaro, ibed jalejo, ibed jakatholik, ibed jamopake. Tiende ni jokristo, jok maluongo nying Nyasaye
kata mogeno kuom Nyasaye, kaw nying dini ket piny, to kinena anena kaka jalemo wadu. Nekich gimomiyo awacho kamano kama intiere ing'eyo. Kasto ne jo Kristo kendo kineno ka wadu nitiere kod support, ka nitiere kod wer kata mich moro, yie mondo imiye support mari mowinjore kaka inyalo. Miye support mowinjore kaka inyalo, to kik iyie iwach weche moko manyalo miyo go chunye ma michne cha dog piny. Yes. Mano ote mar jo Kristo. Ote mar niwacho mar jo Kristo gi mar ote mar jo Kristo gi jago mabende chunye go mondo mi odonjie wer aito watieko. Kamano ote machielo kata makoro gik ne ng'ato ma chunye nyalo gombo mondo odonjie wer. Ok abi tiyo kod wer kende. Abiro wacho ni ote ne ng'at mora mora. Ng'at mora mora kichako kiwe mich. Ng'at adwaro mich be. Ng'at man gi mich, ng'at mano ya wala, ng'at man tiere gi gimora mora madwano tim, kata ng'at mane gedo. Ote ne jogi duto te. Gimoro ka gimoro midwa timo, nyaka ibed kod mijing'o, nyaka ibed kod yie ni chieng' moro ni chopi, to kik iriti bende kik ipar ni nyaka ng'ane miya support. Inyalo maka pil gi ng'at man gi pesa kineno adier ng'ane to nigo, to ng'ane to una support. Ok obi miyi nikech kaka nochako in bende ok otimre nade, ok ing'eyo. Ka roho ma Nyasaye onge ire to kang' nomiyi, tibiro mako kod apil. Koro kama intiere no, chak gi gima in godo no, mane michago. Iwinjo kot an achako mana gi toyo kokoto. Eko osiepega okonya. Na aneno ni nyundo ema nyalo kawo to kidi. Koro kama intiere no, chak gi kanyo kidhi mbele. Yes. Chak gi kanyo ka idhi mbele. Ina wach matin. Ineno ka nitiere jawer moro no wer moro ka. Nitie seche manyuola nyalo bedo makiai. To kikwonge loso pesa mondo itanyuola nyalo ng'ei. Elisha to nogolo weno manyien. Koro chak gi kama intiere no, ibania kata mana wende magwang' gi gin puonj. Chak kama intiere no, gima in go no eme kuonge tim, to kidhi mbele kacha eka koro ji nyalo miyi support. Koro kik iriti ni an ibiro konya, chak gi kama intiere no. Mano. Adwani mondo mi imose kata mana jomoko ari chwanne jomoko abich ote mar mos ka watieko jogi familia ni gi jo Kristo moko kata mana gi jok mabende chuny nyalo go mondo mi gin bende ote mar mos ochopnegi kasto watieki. Erokamano. Ote mar mos mara mokwongo abiro chiwo ne minwa. An kod mine adek. Abiro kawo ote mokwongo achiwo ne mama na Pamela Akeyo Odong'a ka entiere dala. Kendo ote na mar ariyo abiro chwalo ne mama na Damaris Odong'a. Bang' mano abiro chwalo ote mara ne jadolo na morita e kanisa, jadolo Aston Odera ka enti dala mar Maseno, kod jadolo David Odhiambo ong'ere kaka jangoma, kod jadolo na Karan Alex Onyango, kod japuonj na Arnes Gudo ka nitie dala mar Nyakachi. Ote machielo ka koro adhi ka gima dana tieki, abiro chiwo ne oganda duto mag Nyasaye. Erokamano. To wiyo ok nyal wil kod Fred Jakadongo. Omiya chopo lekna. Omiya achopo kama nok ang'e nyalo chope nikech kama nokale koda ne bor. Ote no mondo ochopne Odhiambo Bulldozer, mondo ote bende ochopne te. Kachiel kod Tamara Jara ka entiere Mombasa. Philip, chiw nambari mar simu aeto ilam kod Nyasaye to watieki. Erokamano. Namba na mar simu ne ng'ata ng'ata madwara inyalo yuda e YouTube, inyalo yuda e Facebook, TikTok. Kuonde go antiere. Kidwara wende ga duto tindiko ni Philip Odong'a. Philip Odong'a an apostrophe malo kacha. Wende ga duto nitiere kanyo. Namba na mar simu en 0746
74 95 04 07 46 74 95 04 kata Airtel 07 87 20 34 48. Lam Nyasaye watieki. Wadhi lamo Nyasaye. Wagoyo ni erokamano e nyingi maler, ini Nyasaye Wuoro, Wuowi kod Roho Maler. Chieng' Sabato maler ma kawuono Nyasaye, isechiko oganda mari mondo mi owinj konyruok kendo owinj puonjruok Nyasaye kod weche mabeyo kawuok e nyakalondo mar Kala TV. Nyasaye yie mondo igwedhi e wang' jowini Nyasacha, mudho gi masiche madeluor iye ka isikethi. Eka Roho mar polo Nyasaye mondo oting' jogi malo matiyo e iye ka. Nyasaye mangima, jogi mantiere oko mawinjo weche mopogore opogore, Jehova yie mondo igwedhgi. Wang'eyo ni weche mawuok e Kala TV ka Nyasaye gwedho nyaka ng'ano mobet piny e dier ode. Weche mawuok e Kala TV ka Nyasaye gwedho nyaka ng'ano man kod lweny e dier ode. Injili mawuok e Kala TV ka Nyasaye ang'eyo ni gwedho nyaka ng'ano mane onge yie kod geno ni onyalo chopo kamoro Jehova manyalo. Ang'eyo ni obiro chopo nikech weche mawuok ka Nyasaye machopone. Mae kwayona kod sayona Nyasaye mondo irit oganda duto mondo itelnegi. Eka Roho mar polo Nyasaye kod malaika maler mar polo owinj lemo kod sayo ne chopi e nyingi man gi teko e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano ahinya Philip, thuolo mari mikawo kendo wagwedhore kokalo kuom wendeni, kendo bende pod wakwayo ni maber ahinya e wendeni mamoko Nyasaye mondo okel fedha kod dhahabu mondo mi in bende wende mamoko mapok iyudo thuolo mana mar golo mondo mi igol kokalo kuom tiyo mar Jehova Nyasaye. Erokamano ahinya. Koro maka jwang' bedo thuolo endi mano maka wiya wil gi wach moro ka mapiyo piyo. Peter Aum ka nitie dala mar Machakos. Nyasaye mad gwedhi. Erokamano. Erokamano. Mora ahinya koro maka jwang' kejana ma Kala TV wagwedhore kodi kanyakla e weche endi mago mag ng'iyo nonro mano mar jawer. Wan ka endi koda ka Philip Odong'a, ibedo koda ka thuolo endi mar makare okinyi ni endi mano masani. Director mara erokamano ahinya Philip Orago kuom nani weche endi bedo chopo e yone mar makari ma bende gwedhori. Erokamano ahinya. Awe kod werno endi mano mar Philip Odong'a ma bende owero kanyo endi director miwa weno endi kwatieko. Ibedo koda ka thuolo endi mar makare wadar kod odiochieng' nogo mano kiny chieng' wuok tich chieng' ma sulwe mokinyi sa 12 nyaka sa 4 wanabed kanyo endi koda ka jakom duond Buchudie kaunti endi mar Homa Bay mano Kennedy Obuya wanango kod mbaka. Orit masani ibedo koda ka weekend makare. Wayudo kanyo endi Philip Odong'a wende ma bende owero kanyo endi ka weni orit masani.